IBC ogolo siem no josiasa mabdonjore yiero ma Ol Kalou kendo kelo tulo ni biro kawnegi okang' mar chik. E twak gi bede migepe mamoko mag sirikal, bad migawo mar obila oyango ni gisechwalo obila maromo 1,000 e kar chung' od bura ma Ol Kalou mar neno ni arita oridi e kinde yiero no. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Kasa kwanore kendo medo sudo machiegni to ibago yiero madundo ma Ol Kalou luoro pod nitie kaluwore gi tulo makagi kacha ma osenene kinde campaigns e kar chung' od bura no ma Ol Kalou. E twak margi gi jofwambo, duol matayo yiero pacho ka IBC kanyakla kod bede migepe moko mag sirikal kama oting'o bad migawo mar obila, IPOA, EACC kod NCIC ogolo siem mager ne josiasa mabiro temo donjore e yiero makamano. If we find anybody who is engaging in campaigns beyond the gazetted timeline, that person will face the consequences. Each candidate or political party is allowed to appoint only one agent at each polling station and one chief agent at the tallying center. IBC olando ni ikruok oseketi makare marta yiero ka otese mag goyo ombulu bende osechopo e kaunti no. Tesende goyo ombulu ibiro yaw sa 12 okinyi nyaka sa 11 odhiambo ka bende gichiwo chike mabiro tayo chenro makamano. We shall not bar anybody who comes late as long as you are at the polling station by 5 p.m. No one person is allowed to assist more than one voter. The use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine of up to 1 million Kenya shillings. Offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. Bad migawo mar obila oyango ni giseoro obila maromo 1,000 Ol Kalou kata send goyo ombulu moro ka moro biro bedo gi obila ariyo. Obila mag okwach kich bende dhi beda kicha mar ng'weyo paro mora mora mag kelo tulo e kinde mag yiero no. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Duol mar EACC oseomit bilie ma osebedi ka ichiwo na jogo ombulu ka duol mar NCIC bende ojiwo josiasa mondo thegre gi weche mikiro koda kweda mag dhoudi kaka yor nyayo kwe koda chiel mar oganda e thurka. Any unethical practices is not entertained whatsoever. Anybody of goodwill in this country to ensure that you report any form of corruption to EACC. This is not normal politics. It is conduct that the law calls hate speech and ethnic contempt, and it carries real criminal consequences, including fines of up to 1 million shillings and jail terms of up to 5 years. Manandalo achiel kende bang report manogol gi Kofi Annan Foundation nyiso ne piny Kenya kirik donjo e tulo e yiero mabiro. Bede migepe mag sirikal koreo koda ka mano mar yiero mar IBC kanyakla gi bad migawo mar obila oyango ne giseketo kenge makare mag neno ni arita obedo makare nyakor mgajuang makare obedo ni gitamore duoko penjo mana jofwambo openjo kotendre koda kit kaka weche osebedi pacho ka koreo koda ka tulo mosebedo kanore anoya he pacho kae kata mana he wang obila. Lydia Okeyo, Ramogi TV, IBC headquarters, Nairobi.